wuode ko adwa mondo I remind daktari number one ni last election nena chung kaka mbunge Mamadhare to achiel kuom joma nogona kura 17,000 mana yudo en gin joma rowere chama ma UDA to adier nikech awuok Mathare kendo represent joma yang joma ojende okanyal sama chako wacho nu okadwa whole brief ni ngata nikech bed ne atobo abadhi bunge joma ne onego bena voice shida mag gin joma Mathare to king'iyo kechan Mathare to ajadala king'iyo ngima mantiere dala kod ngima mantiere Nairobi opogore nikech dala otin idakie nono pi iyudo nono ng'eny gik moko iyudo nono lakini nikech represent urban ojende mang'eny osebedo kantiere kod ok stable to as people who work closely kod joma ntiere government we've also been airing this but kila ng'ato kadonjo e sirkal ne bedu Jatelo Raila Amolo Odinga ne bedi sirkal kila ng'ato ntiere kod plans mage to kila ng'ato ntiere kod projection mage to osebedo ka winjo ka president wacho ni kutakuwa na storm before gik moko bed maber koro kaka chako kawacho ni an advocate maru hope oka achiu hope kende achiu hope kod I provide alternatives to my people joma Mathare through my organization through partnerships kende koso kramna rowere kramna e piny Kenya nikech inte koronge machal ka gima thungo wate gini thungo wate lakini seche moko wapenjre nu before you ask the government nikech ochako wacho ni before you ask the government what can the government do for me tibendi penjri won what can I do for myself and what can I do for my people without even needing the government ntiere national government to ntiere county government so ntiere positions to ntiere gik manyalo bedo tim sani ipidho Siaya marwa governor Orengo osekito chenro mar pidho rech koro jende mang'eny osechako ng'iyo alternatives so before samwa preach mwagoyo sirkal to wabayo wach to waluongo ji nyinge mopogore bende wang'iyen at your personal level what are you doing to provide an alternative nikech goye koko gwacho no kaka kwagoye to we are not providing alternatives we are not helping our people because seche dhi ndalo dhi gima wanyalo timo maber sama wagoyo government to bende we provide alternatives nikech providing alternatives bende nyalo penjo ni lwasi mar ohala to chalo nade joket mwandu gin kanye nikech kata mna kinyo kata mna lwasi mar ohala inano kata mna